Oyaro nyakoromo ke jwanki no machiegni mantiere ka okinyi makawuono e nonro mag weche tuke. Nyinga Cleophas Oluoch kora kiani sana luongo ne jatugo namba 10 kus jatugo namba 9. Iwacho ni kinde mantiere kar kae irango chenro mopogore jatugo namba 10 mathoth bende yudoga. Iwacho ni gin gi duoko moko ma samoro bende nyalo buogo oganda, samoro bende nyalo bedo kata ka isuo nyalo kri weg host ne johera mag Manchester United kata nyalo lokori Eden Hazard ne jogo mantiere johera mag Real Madrid. Kose nya bedo ka jatugo mane tim mar Chelsea ngeni kano kwa konge ka kata kama nya bedo Martinelli ikonye tim mar Arsenal. Jo Manchester United bende nitie ka okinyi wakawuono. Arokni machiegni nya bedo ni jatugo namba 22 ma bende tugo namba 9 ka Benson Omala imedo mana rieny. Arokni machiegni nono mag weche tuke okinyi makawuono. Wada mana rango ni weche mag tuke gi nyaka sani gichomo kanye. Iwacho ni wan gi maka mag ng'we, wan gi mago bende ma pacho kae, gik mathoth ahinya bende matimore e pacho kae. Okinyi makawuono ka wantiere kodi achiel ka achiel, mano ka wantiere kodi kae e nonro mag weche gi mag tuke. Mokwongo ang' wachako gi mago bende mag ng'we, to kaka pile antiere kae kod welo. Wenda kawuono gin mago mag nono weche tuke. Kano bende ang'warango ni tuke mag ng'we bende chomo kar kanye, lig ma Kenya kod lig ma Ingereza bende ntiere kar kanye. Kaka pile antiere kae koda Jen Olale machiegni. Weekend mane bedo nade kirango weche tuke? Weekend na nok ber ahinya. King'iyo go no draw manono heartbreak nikech sani wamanyo maximum points mondo wami Tusker FC a big gap. Manchester United bende lose points again top 4 ni wadhi yude kata the bawa neno kalit na weekend nok bena. Haya, mane kaka weekend mara Jen Olale ne nitiere okinyi makawuono. Kokono kaka en bedo chiewo Tony Sungu machiegni ba chiewo nade achiewo maber. Weekend ni bedo nade weche mag tuke ngeni orego kodi e yo maber akikena maber koso marach ngena keche uduto jogor au kona nyaka sani ni ochal nade kodi? Weekend odhi maber. Gor no okowin ne giedro but ma kuom Arsenal koni to no wadhi maber. Gijni Jumanne ne wacho ni Newcastle bro go ura de giro ka wagogi kabisa. Haya, iwacho ni kinde gi bende ka weche tuke donjo, iwacho ni winjo mana mago mana weche go mag tuke motimore kuonde ma opogore ta enya bende mano kotenore kod chenro go mag weche mag tuke go mag adhula. Bende ng'eni county ma Homa Bay ne nitiere ng'wech mano mara iwacho ni ringo kod omoro. Bingero wan iwacho ni en samore na antelope run kose na antelope marathon mwanda tumeni Rwanda opogore kod nini mamoko. Nya bedo ni gintiere lemo opogore kar kacha ka wantiere kacha kod nyakech, wantiere kod iwacho ma mwanda nitiere omoro bende mo oromo omoro Sharon Ogando nokonwa ge chiri chabich no buogo gana madhori kare ma nyinge ringo gi omoro mano Rowan Marathon ma nitiere kacha county ma Homa Bay. Kendo koro nyaka sani bende wanyayudo kata thuolo mar winjo kendo mar neno mago maga ng'we mano timore kanyo e county ma Homa Bay. Mano chenro ma opogore kata kamano biro mara ng'we machalo chako ditoni ni kawe machalo no lose kata koda mano governor ma county Homa Bay Gladys Wanga ni kawe yo machalo nade kanu kelo jolimbe bende kanu iwe jolimbe e county no ma Homa Bay. Gima kamano no apoyo kabisa nikech iyudo ka in Nyanza wan gi jong'wech to talent ne bende wamanyo mar ng'wech e gweng' kanyo iyudo kicha gino ne bende timore mo bed Kisumu County yo governor nyongo ne bende loso kamano Migori kucho ne loso kamano mano nyalo konyo kabisa mondo at least mondo talent mag ng'we coach mag Nyanza mondo wayudi kwa wacho no kabisa gimana wango timo kamano koro other governors bende okawe that idea mondo bende gi organize those kind of ng'wech but mane Nyanza kanyo mondo ayude jo talents moko e big wen kanyo. Iwacho ni ng'we makama ikatimo no kata jothum opogore mano chopo giduto joloch mantiere kacha jomoko wacho ni ero yano kacha jaloch yote ero wuok kacha gi Marakwet gi jolango mano chopo kar kacha Uganda luo bido gi paro opogore ni nango mituke makama gitimore to jolango mabiro ringo ka jolango
jolango monge mana ngwech gini ati leyo machalo nade Tony ang miyo pa chukutona gimano bende Jen kaina no tuke maka ngwe maka mano chopo kacha no akela chel kachel bende weche manyien mago mag Ramogi TV maen tielo mokwongo poko tim ga ngwe machalo kama igwenge wa makaluo eno kang machalo nade wasego ituke ge tanya ituke gi maga magwe anno ka ne gimo timore maber nikech e Nyanza ngwech oko wan kaka jo Nyanza ng'eny ne ok participate ngwech aparo ni focus marwa ni adhula sana gituke mamoko to ngwech ok wasebedo kwa miyo focus koro gimane otimna neno ka ne gima ber nikech koro okelo wakana chiel ng'eni jolango kan obiro ka mondo nyiswaji sa pace setting ginyiswa ni wan ndio gini watimega ubende unyalo time koro joma kawe yo machielo kulpo bedni kawe kamano nikech magi gin world recorders gisebedo ka giringo wan waongo gi jowa mosebedo ka ringo koro joge mane biro kacha mondo gine kacha mondo gitem miyo wa talents nikech kata kochopo ni training ka giamua joge manyalo train jowagi taparo ni wan gi joma nyalo ringo maka such initiatives obedo kitimo now and again to wabe wanyalo yudo talents mag jowa mabe ringo kwa Nyanza kine bende wacho kata ken scouting ng'ama tuke mag counties bende dhi nyime gi opogore en gima chalo nade kata ka counties bende nyalo chako gik machalo kama Roma National Park waneno kantiere county ma Homa Bay kacha wan gi moko mantiere county ma Kisumu gi kuonde mopogore ng'we ma kama onego bende timo gi e yo machalo nade ponono bi kata kuomi loch mar Cheriot kachel kora kanya deni machalo bende mano yudo loch mano mag joma mine ponono ne gintiere yo machalo nade kata kamano waranga ne chal mar wach ni ne ochalo nade mangwech makamano sigana makamalo loso ko Dalia Beach obiya ne kaka ne obedo e county ma Homa Bay Alfred Cheriot mawuok e county ma Elgeyo Marakwet ne wuok jaloch korka joma chuo ka iluwe gi Vincent Kipiegon mawuok e county ma Kericho korka joma mine Karin Cheptoek Ngetich jang'wech mawuok e county ma Kericho ne wuok jaloch kendo nyiso morne kata odoko ne yuago rach mar kuonde mane giringe. Kwa kweli nimekimbia sana kwa muda mrefu lakini sijawahi kuwa nambari la kwanza lakini si kufa moyo kwa sababu nilijua ya kwamba siku moja nitakuwa mshindi. Mashindano yangu huwa ni uwanja wa Nyika track na 10K road race lakini sijawahi kimbia full half marathon. Race haikuwa rahisi lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimetrain ya kutosha but njia ilikuwa challenge but nashukuru nimewin. Nimekuwa nikishiriki hata Kenya races, nimekuwa nikienda Malaysia, Indonesia, Thailand, Asia countries. Moko kuom jood bura kod jotelo mawuok e county no bende ne okodong' chini kinde ng'wech makamano korka kore gavana mar county no Gladys Wanga osingo biro neno ni ng'we kenda odhi nyime kar neno le mar Homa higa ka higa. Adwa na wach ni joma ng'eny moringo marathon ni wa Homa Bay ka en mana niya jomoyombo to aoko nikech ng'wech nyaka practice kiringi mi chop ka kisaringo 21 kilometers kata 5 kilometers to marathon ni ok en mar Homa Bay marathon ni en national, it's a marketing strategy ma e chakruok higa manyien sama kama wabo yudore ka mamit kaka waringe nekech exercise mondo mi ibed fresh and mano ero inyiso ji ni in fit and mane gima watimo kendo watime maber kabisa kendo waene joigo. E kinde ng'wech makamano jaloch ne wuok gi mich ka jaloch mane otieko e thuolo mokwongo ne yudo omenda maromo 250 ka namba 2 ne wuok 150 jang'wech mane otieko e thuolo mar namba 3 ne wuok kod 100 ma en ng'we kenda ma okwongo mar kilomita 21 mane obagi kar neno le mar Roma National Park e county ma Homa Bay mar reso le mar Omoro ma yudore mana Roma National Park e Kenya mangima. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Uyo kanyo ni limbe bende koro nyaka timne uso yo makare titime kata bende yore gi mag tuke wach mari kiwinjo kaka gavana kod jalo kune jo siasa mochopo kar kata bende loso onyalo bede yo machalo nade ka counties mamoko bende ketetem jalo bedo wach maber kabisa mondo counties mabe loso kwayo jo governors jotelo ma Nyanza kikete kata only marathon kichini onjelo they are good in long distance marathon to gima joduo wa okong'eyo Nyanza kanyo ni we are good at short races short races wan kaka wan joduo wan waber ga short races gi Waluya
koro gi organize this kind of events obed nyaka like en ngwech ma obed short races not only marathon koro mane matemo kwa mo hotel mondo at least gi kaw that idea gi lots of events go mo bed kata en ngwech to bed short races gi long distance marathon kamano bende magi mondo timore weche tuke bende nyaka wacho ni peyo mag tuke bende nyaka bed olosi okenge mai kwa mosego kaka counties ma kaluo chalo nade stadiums gi bende gin moko manya bacho ni nyalo bedo gi indoor games manyalo bedo ni kelo tuke mopogore mago mag shot put javelin ni ka mag chikruok gi bende ai jump nitiere kar ka gi mamoko kopogore kata gi moko bende manyalo ywayo jolimbe mamoko e sekta gi bende mag tuke. Aparo ni nyaka sani poka Kenya okawo okang' e paw tuke molose counties nikech king'iyo most counties paw tuke ok beyo king'iyo kata Muhoroni kuma gor nyodhi tuge paw no ok en up to standard chalo mana puodho kuna paro ni kaka sanene no ka most counties temo kata Kisumu stadium kaka no lose pod ok olose to the standard moripo bed ne lose kuna paro ni kata governors oripo bed ni gichiwo focus mondo olos stadiums in each and every county gibed gi stadiums maber such that ka wan gi games kata Kenya Premier Leagues wadhi other counties ok bed mana ni wang'eni en Kasarani Nyayo Sitero tinde jok there to gi Kisumu maybe Mombasa stadiums will be to a high standard then aparo ni kata kakane wan gi marathon mano timoreno mane na good initiative kuna aparo ni jinyalo bedo kata gi inter counties each counties obed ni gi practice to maybe at the end of the year iwacho ni wadhi bedo gi competitions between kata obed Siaya County Homa Bay County other Narok County to jiromo to gik makamano time wabo bedo gi more talents nikech nyithindo mai school ng'eny gi nitie ma kata ka gin jong'wech lakini ka gi akacha talent gi mang'wech ne ng'eny lal gi kanyo nikech onge kuma ginyalo timango ginyalo dhi ema giyud konyan like football ginyalo betemo miyudi lakini ng'wech to tek for paro ni such initiatives oripo bene timo gi now and again mane kirigo nyakora mo jong mag bero chenro mag limbe iwacho ni ok en kata limbe ruma kende iwacho ni sani tuke koro ywayo limbe e pacho kae inyalo time yo machalo nade mondo mi mago bende ochopni e yo moro makare wantiere kar kae nyakora mo jwang'we bende chopo mago mag tero limbe e okang' machielo mano ka wantiere limbe makoro dhi kelo nyaka jotugo mawuok e pinje maoko mondo mi ochopi oyuorane ekip Keino Classic Continental Tour kata ng'wego madhi bedo kar kae en achiel kuom gigo bende manya bedo kanyo ni ywayo jomopogore opogore mago manyarango chenrogo mag tuke to kata kamano nyakora monge jwang'e chal mag nono weche mag tuke pacho kae nyaka sani koro chopo kama chalo nade tuke go mag Kip Keino Classics oge maber nitie jotelo mabuora bende osebedo kanyo ka osechako kanyo molo e pacho kae kaachiel koda ka welo mamoko ma osebedo ka chopo nyaka sani kata gazet ma kawuono Jen kaachiel koda ka Tony nitiere jotugo masulwe kata jong'we mathuro ka gimoko moko e pinje maoko ma bende osebedo ka molo e pacho kae manya bedo tielo machielo moganda jo Kenya dhi bedo ka neno jotugo mamoko kata jong'wech mamoko mosebedo kata ka tugo mana e pinje maoko en okang' moro manyalo bedo kanyo ne dieri oganda rite gi sironyo wacho ni omanyala bende nitie kar ka owacho ni koro oda break record mare bosekete Africa Carton amor kabisa kecho ma iluongo ni Kip Keino fourth edition that is will be on the 13th my bedo Saturday and gama adwadhi modo okawgir kako manyala mano to obvious ma indi koro ma advantage ma odhiringo dala mano to nyako kawa 100 meters another one in Shelley and Fraser Jamaican dhi biro koro weche dhi bedo maber kendo in fact I'm sure ni Kenya dhi bedo on long distance almost long distance te man to wadhi kao short races ka indi 100 wadhi kao but kama dhi nyowa kanyo mana maybe 100 by 4 by 100 Madrid Kenya ma Jamaicans and Americans kanyo to be ingo wago but Kenya dhi bedo gi that nini give bedo maber a short distance like kedo ka Ian Otieno koduogo no bedo mana gi doping problem e mano omiye koduogo to wadhi doka imetsa kana oyudo gi metsa gi goma nyala short distance wadhi dhi maber kabisa yes nyakora mo jonka ontiere kar ka nitie tuke bene mathoth ahinya ka nitie kar kanyo to ng'eni mokwongo bende nyalo kata ikruok ni gichalo yo machalo nade mano ka wantiere kanyo koda chenro mopogore opogore mago ma Kip Keino Classic ma bende koro nyaka sani nyakora mo jwang' jotugo mopogore opogore medo mana donjo pacho ka mana ka wanya neno gi wang' jowi kanyo mano gintiere kanyo e alap
ma opogore mantiere pacho ka bende angwanegi kae to bende angwanyalo winjogie ni gik mage mane gintiere kar kanyo mondo mi wayudgi achiel kachiel ni gin to giwacho nade moko kuom jotugo maponono osechopo e pacho kae. I can't say anything about Kipkeino at the moment, but hopefully by tomorrow or the day after tomorrow I will decide if I will run Kipkeino. But at the moment I want to wish all the athletes coming to Kipkeino Classic all the best and see you on Saturday. Kanyo Faith Kipyegon bende osiwo kanyo kendo rwako jotugo mabiro pacho ka kiwinjo kanyo kendo loso wacho ni ok en gimoro ma ugero ni ponono ka udhi tugo ni to mede koko wuok kacha Doha Diamond League ng'wema marathon mantie kacha pinyno ma Qatar kinde ma gintiere kar kanyo morwako go jotugo mamoko jong'wema mamoko mabiro pacho kae inyalo wacho awacho ni morwako go jotugo mamoko ni aparo ni is a good initiative nikech once as a country wanyalo hold events makamano kae ni ingen omiyo wakata nying'oko kacha koro ingen ni Kenya kila ng'ato dwa look at Kenya ni ang'o matimore Kenya kae, what is happening. Aya ong'ewa maber ni ng'weje mag long distance gi short races gi besani waringo koro kila ng'ato dwa ng'e ni to Kenya milando wanwaga ni ang'o matimore kaponi is also a ball on the court aparo ni koro the government koro or people look upon ensure ni koro standards mag stadium magwa obedo to a high standard nikech kwadwa host jomao ko to wadwa bedo gi gik ma ok beyo ok dhi neno maber kuna paro ni jotuke mabiro go is also part of tourism. It's an kaka country wabende wa yuayo weche mag limbe ma is a good initiative kwa pano search opo bedni giendelea. Nyakora monge jona daiko sekala kanyo 38 wacho ni weche mag Kipkeino Classics kochako tarik 13 mano dweni ma wantiere dweni mar abich kidhi bedo kae buore Nairobi ne okanyo jotugo jong'we medo mana molo mago mano wuok kacha ng'wegi maga Doha mano Diamond League mabiro ng'ime loch mano yudo kanyo e pinyno kendo seduogo e piny Kenya mano Faith Kipyegon mabende nitie kanyo jang'wech masulu ahinya ng'wego wacho ni gin ng'we mopogore ka otemo kacha mag marathon ero bende koro time makare moko bende ma nyadhi seche moko ma tina ahinya bende nyalo bedo kanyo kae na achiel kuom jogo mabende molo pacho kae bende mar ja Kenya makoro osechopo Kenya kuwuok e pinje maoko en mor machalo nade nyakora moge jofwambo mag weche mag tuke mano moting'o James Opondo japicha Milton Ochieng jaka Black kaachiel koda ka jomamoko bende mantiere sports desk mano mar Ramogi TV wamedo mana rango ni gini bende ochopo ni eyo moro makare sani bende wan kanyo kod Brian Ukelo wacho ni bende ka weche gibiro ni achiel kachiel bedo kod ng'eyo ni weche mag tuke to koro gichomo kama chalo nade wadhi ane okang' machielo kwa weche gi mag ng'wech wuoge weche mag ng'wech duogo ni pacho ka waranga ne league ma pacho kae koro kene league ma pacho ka wadano wachaka gi league no mano FKF Premier League duoko ne obiro duoko mano buogo Uganda mopogore Tony kachel kodaka Jen wang'e maber gigo mano temo kacha AFC Leopards no loch margi Tusker bende koro ne omedo duoko points gi piny ma Gor Mahia wegigo sani koro gi points adi 63-61 63-61 kama gintie kar kacha points adi okende tuke to gisedugo marom giduto ka gintiere kata 29 giduto e kinde makoro gintiere karka league mar Kenya mano ma FKF Premier League bene koro nyaka sani ochopo kama chalo nade ang'e mabene wanyakata neno mano ma AFC Leopards gol mano mar Nzoia Sugar ni mano bende ne odhi e yo machalo nade nitie paro mag jogo mantiere karkacha mabende ne waloso godo kaka Ramogi TV bende ne giloso kod jofwambo kendo nyaka sani wang'wa yudo thuolo mar winjo gi anene ginto gichalo nade chal mar wach nyaka sani kaluwore kod duoko mane giyudo AFC Leopards nyaka sani ntiere karkanye gintiere okang' machalo nade wawinjane kaka ne jopuonj mag klebe ariyo gi bende oloso kachiel koda ka chal mar wach mano odiochieng' manyoro wawinjane kaka ne chal mar wach nitie ukiangalia side zote mbili so wakapata half chance hata kupata chance juu wamepiga tumbo la FIFA wamepata na wakafunga so ni game tungefunga chances zetu pia sisi tungekuwa tu vizuri but lakini zetu zimepotea so wakafunga moja so na kaibaki hivyo tumeisha hivyo. Today I think that today we made one of our best performance from the season, maybe with the game in Bandari and one other game here. So we played football against a team who plays football, which play football as well, and I really want to insist on that.
Joera magadura nitiere kar kanyo iwacho ni Nzoia Sugar osebedo karieny ahinya. Tim ma ogoye nyoro en tim mane thuolo mar namba 9 mano FC Leopards. Yang'eni kinde mokalo kane wan kod Jen ne ipako mokalo tim mar Nzoia Sugar nyaka sani pok olwar ahinya nikech tuke gi 5 mokalo iwacho ni ma achiel kende ma osewito. Kata tuke gi 5 mokalo giseyudo loch e tuke 4 achiel kendo re makoro bagi duche manyoro. Inyalo wacho ngo tendre nyaka sani e tuke makama. King'iyo game manyoro king'iyo Nzoia gi FC game gino. Nzoia ne gi chances mang'eny but nok gi capitalize on the chances to mane gima no waste nikech FC kaka no yudo opportunity achiel to kaka ne gi score to mane ne giduogo koro gi defend game ni to gi defend binyaka dakika mogik but aparo ni Nzoia still gin gi chance ginyalo temo pod games modong gibeda top 4 kae lakini tugo to gitugo maber enani FC be sani tugo kiko wuondre FC sani game mar gibene malo but Nzoia still my team podoka okawe Nzoia kod FC Leopards Tony nene yo machalo namba 9 kod namba 3 to igo opira no rang'iny makamano FC osebedo formoro makara ahinya tuke 5 mokalo ma loch margi magino mokwongo mano mabedo gi draw 2 kaachiel kod akawito tuke 2. Yeah, FC anyawacho ni sani gin serious. Gi take their game serious. Decide no their problems. Mistake magazeti machinja. Koro at least gina no the games bodong we only have maybe 5 games to ke beach modong. Ke maka gina no at least ka gi win modaka gi maintain top 4. Koro gi ka their chances and their chances magado ka serious. And the game magikor gidong gi kawa serious and koro gidwar mondo gi lag behind one ginyaka derby biro weekend FC versus Gor. Koro they also look on that. Koro Gor monego meni koro sani gi up their game by maintaining win at least 3 or 2 modong kichwa dong gi almost 5. Okay, 3 or 2. It's a matter of winning all the games to be serious. Mutoko kata madeka lisuma nyamiwa. It's not but onego bene give. Wacho ni kine mauntie kar kanyo wadhirango bede tugo mar Gor Mahia. Kapok chopo mar Gor Mahia, Taskero bende koro bire tok Gorka. Kendo biro gi ng'wech ahinya. Points adi modong, points 2 mantiere kar kacha. Wacho ni odiochienga manyoro bende koro iwacho ni tuke gi duto kao bagi. Kendo jotugo yudo loch mopogore opogore. Wacho mar gol achiel kendo mane gi loyo. Odiochieng' manyoro kelo lokruok kendo kata league bende kaluwore kod thuolo magi duto magisebedo kanyo ka gintiere kod kaka jotugo nyaka sani gin jok mage ma osebedo kanyo bende ka warango nyaka sani Tusker bende koro ka yudo loch en wach mane ma jopuonje nyalo bedo kanyo ne wacho kata ka wanyalo neno kaka bang' tugo jopuonj bende nitie kar kanyo gi paro ma opogore ka entiere kanyo gol makamano kadonjo mi paro machalo nade nikech ero koro gintiere kar ka mane kama gichope nyaka sani ton mana mistake mar goalkeeper na mano waste gi mistake ne chalo mana madege manyoro guti mana mistake mar goalkeeper no koro era kaka mar de yes bolo dito ogo piny to timing mare ne poor omiyo koro ne gol no donjo nyaka sani okenge makoro seket nyaka kae Jen mami paro machalo nade nikech magi tuke ma ogar mamoko neno nyaka e pinje maoko ineno ka blanda makama to nyalo bedo ni nitie to ng'ia ne assist muchiw kano kod Stefan Oyugi gi clearance mang'ano yudo kanyo dakika mogik mi paro mane aparo ni sani to Tusker tugo watemo tugo a good game nikech kata king'iyo finishing margi no ko take chance no kako yudo to manyo ne bed moko docha ko dribble tugo gi mpira kanyo taneno ni Tusker is a threat right now nikech ng'eni next giro mogi kari Ubangi Sharks to possibility mar winning that game is high. Let's not kikwa wuondre kodi ng'eni ka giloyo game no to gidhi miwa pressure ng'eni one game marwa next en derby FC dwa biro kachaka it's a do or die first leg ng'eni ne watony negi mako sana matende ni game wadhiro mokod gini giseng'e joma gimako ineno games mwatugo sani giseng'e no mala ni Esther ng'ia ne games manyo watugo o mala ne masani mako ging'eni ka gisemake to mondo wayud chances tek nyaka wabe waneka ka wabo loko play mama mondo waneka ka wabo yudo kaka wascore the games mondo iwacho ni mago bende moko matimore kar kanyo waching tieko gi league no ma pacho kae mago weche mag tuke ka wantiere kar ka koro Tusker yudo loch
Gor Mahia koro Ochier e league koso en ang'o matimore? Iwacho ni koro bende nyalo bedo ni en gimoro manyalo bedo ni adieri league ma pacho ka osebedo kata koyudo loch adek kuom tuke gi abich mokalo osebedo mana draw ariyo mano kimedo gi draw mar Wazito FC odiochieng'no ma nyoro. League ma Kenya to koro chalo nade? Mano wadhi kanyo mar Gor Mahia mondo waranga ne kanyo duoko mar Gor Mahia ineno kanyo mano mara Gor Mahia ang waduoko kanyo mondo mi waranga ne ni nyaka sani duoko no chalo nade. Intiere picha kanyo mano biro mokwongo kanyo mar Omala ka intiere kar kanyo mano kod Wazito tugo ma kama odiochieng' manyoro mokwongo no aneno gik moko mano wuok tugo machalo kama Jen kod Tony nitiere johera mag adhula ok gida chulo tickets kose nango matimore odiochieng' manyoro wano kata ne baso dhi ochung' e gate to githurore ka gidonja mondo mi giwe gikwep chulo osuru macha osuru kose en chudo ma ochuno mondo mi donji ne opira kae to machielo bende nok mar jotugo mane johera mag tuke gi mano chopo karkacha kata kane gichopo chudo chalo nade magi mondo mi gidonji gine games machalo kamagi e league ma pacho kae nikech game ma kama iwacho ni kata kano wuok amodhi en moro mane Gor Mahia ne gapa and mar yudo kata ni gine jogo mane nyalo yudo loch tuke kingio tugo manyoro no mokwongo kwachako gi fans ng'eny gima no biro kacha nok dwa chulo nikech ng'ama no nyiso ticket moro to kingio ticket no onyiso date ma 2022 matene ni kata wabende office nitie issues ma ok ni sawa kochopo koro ka chudo tema paro ne mane manyokelo tulo manene no kako fans ok dwa chudo fans be feel ni ya pesa madonjo madhi e office ok gine kuma pesa no dhiye gineno ni pesa ni nitie mana joma yudo ohala kalokre gi pesa ni to team ok benefit emo mineno ka fans timo kamano lakini ok apar ni mano enyo makare nikech ing'eni mano en gima ketho jing team gi johera mag adhula mag Gor nikech ing'eni ng'ato kone ni to neno kaka hooligan to mano en gima ok nen maber kora paro ni kochopo ka chudo kanyo to ripo beni waneno kaka wanyalo neno kaka dwa chudi kata ko bed ni inyalo ganyo tickets online chon nitimo kaka man inyalo nyo the whole season tickets ko kata kidhi tiudo ka kidonjo to kata ko bedo ni ngado gi bed ni johera gi tie kumoket ma ngato ngade ticket e kabire gate ok bed ni e gate ka midwa ni ngete to ngato donjo mage gik makelo commotion koro nyaka wabed organized as a team game manye watugo nyoro no game no ripo beni waloy no ne ok en game mo godro nikech ne wa possess ne wahingo Wazito giteko lakini iro ka koro ne gidogo magi holdwa wayudo chances to ok maximize on chances kona kiani ong mane Filemon ongecha emano bedo gi issue akia nikech afil ni Filemon no ripo beni chako no ripo beni kete bench e weche gi mag nyeo tiko Tony mana kaka Jeno lale bendo salero karkai Wazito ni mano kaluore kod tuke manyoro to kane gidhi kacha Muroni stadium kamane gitime tuke machalo kamane alapno ma antiere Muroni chal mar wach nen mane nyaka sani kaka jaera mar Gor Mahia bende mor gi kaka tuke osebed ka itayo kata kopogore gi duoko inene yo machalo nade koluore ni jotuge chop joera mag tuke chopo kata ma fans bende gido thuolo mag siro club magin go kata ni nitiere home nikech tickets bende kan tiere mana kaka ipogo gi jogo mantiere home gi jogo manawe inyalo wacha ng'ato fans mag Gor ng'iewo ga ticket but problem is about the office staff. Take a good example of Simba and Yanga. Niane derby no coach pa. Ido ka million woke pap. 2 million woke fans pongo pap kamai. Man 2 million wogi. To ido ka they are yani gina gigolo gik mo ka Yanga. Ni pesa makama woke. But staffs mag Gor ok godwa gi pa Yanga. Ido ka pesa woke to nisi ni pesa woke. Ni machala na to fans amoro don maber. Then other fans ido ka samoro kuchulu be ticket. Wan giwo ke branch makama dero kaka gari kama ndito gidonjo be e pap dichiel mano is a Goro waseido lose kanyo ndo almost koro let us just be jok makuchulo ticket maber yes we grupo moko manono kit mangi kaka wacho Tanzania Simba na Yanga joka donjo ga pap mang'eny to chulo ticket makato gi staff magi be gola Yanga ni golo 2 million owuok pesa makama omi scouts pe kama omi odonja ambulance kama so Gor Mahia staff should up their game by beda Yanga e watch ticket kanyo ero kamana enya ka Gor Mahia kier koso oyo onya chalo ni league bende chopo koro kama bede matek ne gi koso chalo nade waranga ne chal mar league mapacho kae waranga ne table nyaka sani Jen namba 1 nyaka namba 9
mane chal mar wach kama gintie kacha FC Leopard mantiere piny kacha mogik ang'eni kanya bedo ne okinene odinre kar kanyo ogwango siro namba 9 ogwango siro namba 9 malo kanyo Gor Mahia nitiere bia ne chal mar lig dhi chalo nade mbele kanyo kech ka Gor Mahia owito tugo achiel Tusker dhi kalo gi kanyo koyombo e tugo gi mabiro kendo mantiere mbele kanyo ka warango weekend makoro nitiere kar ka Gor Mahia dhi rakore kod AFC Leopards mane mashimeji derby odhi chalo nade koro ka kori lokro kono mar dhi bedo kar ka osoyo jen lokruok dhi beti nikech ng'eni derby is a do or die so there's pride it's a matter of kata ni walaro liga ma enango eni jomage molocho koro ng'eni FC kacha biro kamanyo loch wabende wadhi kacha kwa manyo loch koro kwa loyo game no to podo konya wacho ni wan gi upper hand the last game between Gor gi Tusker ema bo determine ngama bo kaw league mane gi manyalo wacho nikech sani en tight tips go kinya chayo Bandari benyine no kanyo oyoko ngato goal sabiro Vega bullets kamari dore tingeni goal defense ema nyalo konyo nikech nyalo chopo point ma wadhi tie gi Tusker to kwa tie to goal defense ema dhi konyo kono sani nyaka any opportunity mwayudo wa look for more goals makata kawa tie to wangeni goal defense dhi konyo wakae but Tusker is a no joke nikech king your seasons mosebedo kokaloa en gama na kamae o mark time kodwa games eno locho one draw to duogo kaloa to eka kokao league aya ngiro wandering ngweto donjo ne league ma Ingereza watch mari kotene kod league machalo kama Tony inyalo wacha ando wacho ni Gor ono bene gi maintain winning by remaining five games koro ogwang namba 9 kanyo gitugo ogwang kabisa weekend we get aya wacho ni kama ko diberi to kore miwa pachi ka chalo na nyakora mage jonka nyaka sani mane chal mar liga ma pacho kae mano league no ma FKF Premier League mano liga mar Kenya nyaka sani nyakora mage jonga waranga ne moko makoro wadhi e league no ma Ingereza wadano warangi kata mangwech angeni kora dama na nywando gi nyakora mage jwang kama ntiere kar kae wan gi loch mane Man City oyudo wan gi loch mane Chelsea oyudo loch mane Arsenal oyudo loch mane Liverpool oyudo yani joge oyudo loch te kae to Manchester bukore ne oyudo loch Manchester Town en wach malit jo Arsenal bende ntiere wach makoro ntiere sani no wacho ni un koro ukaw league wacho ni sani koro utieko liga utek wacho ni finishing strong ang'o motimore makoro we kata lare nyakoro mo jwang chal mar liga ma pacho kae mano mai pino ma Ingereza ang'ene ang'wadone thuolo bende marango kanyo lojno mar Man City bende ang'wane no kar kanyo to sani wang'e maber kaka ne gitugo odiochieng' no manyoro mabende ka mano nyocha mabende ka ne gido loch margi Man City podotelo to ka podotelo matiende nang'o points kata ero koro nitie kata 80 kod ariyo points 80 kod achiel ne Arsenal ang'ene warango gi ka waringo mana e wiye kanyo to nyaka sani Jen Manchester City pod dong gitugo achiel ma pok otugo e wiye kanyo ka otuge to wacho ni koro odhi chuth koso Arsenal pon tiere gi thuolo moro Ano nyalo wacho ni Manchester City nigi 90% chances maka o league. Mokwongo ng'e ne tugo mar Manchester City sani tugo a positional play ma en kagidhi tugo kacha to king'iyo kata players maggi ok chokre kamoro achiel. Kila player mare nigi manyo mana ng'ama o hold during that game. So gin kagidhi kacha to gimanyo how they can score. So according to me Manchester City they cow games modongo gidhilo Arsenal might but 90% amio Manchester City okuna na wachukia but the reality game Manchester City nigitugo maber moloyo Arsenal it's true and Arsenal lakini omi chances maro ni what lekwa onyo ni mondo Manchester City will lose or draw koro ni mane mwategemea but be mane kama nune nruika season be ula mono magi points be migi kuma no ko bedni mayo gin points apaga beach be la mo to kano be hodi kama but anything can happen anything can happen iwacho ni kine mantie kar kae kata gimoro mako chunyo kana yenya Man City do yudo gonde mang'eny mano kare penalty chade giyombo mane golo ganero nogo kacha chuma keneno kata kuwuok oko bedo kod jatugo ma oyiedhi kata ma osedhi gi club ni in manyaka kore kawo penalty makama Erling Haaland no kata no mago piera no kata duogo e piny ogoya in koro kawe goe captain goe kantie karkacha mano gino mano timore odiochieng' manyoro nyalo bedo puonj ne clubs mamoko bende kosi nyalo wacho e manchame kwa tieko mano mondo ranga ne Chelsea makoro giko to ero koro
Ochier. Aparo ni yo nyalo bedo puonj ne jomoko nikech ing'eni penalty ok en ga gima yot king'iyo most players nikech kata jotugo masulwe osebedo ka goye oko. Koro aparo ni penalty kung'eni nitie joma ong'e ni gin penalty en girgi kendo ging'e kaka gigoye. Koro aparo ni ka un gi ng'ama ung'e ni ng'anyo ji amini weyo go to kifil ni ng'ane ok nyal goye to weri go nikech penalty ok en tuk nyithindo. Ok en tuk nyithindo mana kaka joma dongo magoye kata kamano ineno ka ng'alandero ka gike ma entiere go kanyo pod ok oduong' ahinya tero jal man gi experience maduong' bende ko ok en kar nyathi ano gima timo ogoye mana oko. Jagoro moge jwang Chelsea ni Ochier koso otimre yo machalo nade. Iwacho ni kama ntiere kar kae Chelsea bende koro oyudo teko moro manyien. En teko manyalo bedo no wuok kama chalo nade. Nyaka sani Chelsea obedo kache thuolo mar namba 11 e lig no ma Ingereza. Loch margi mano ka irango tuke mokalo. Tony inyalo wache yo machalo ng'eni kwanya onge kawuono kata kamano eno wacho ni en ka odi Kisumu kendo luwo chenro to wacho ni loch no mano neno weekend mano kane go chako kod Bournemouth gol adek mano good adek kuom achiel nen machalo nade gichier koso en mana nyoro kende kiny Diang to gilume doge. Chelsea no chance margi no gi waste chances mar lo and they utilize the chances mangi yudo no kor gidok win lose gidok me number pagache gi maintain number geno but it's okay negi win koro mano magwanjire onyalo wacho ni negi win game no but even next game gin gi pod gin gi lia gin gi teams madongo koro maendi gineno ni maendi at least chance man girono we gilo mondo githo katugo mabiro weekend magintiere ka gin kata kod Nottingham Forest nyakora moge jwang kae to bang'e girakore kod Manchester City. Johera mag Arsenal rita ahinya mondo Chelsea ogo Manchester City ne giwacho kamano kae to bang'e tarik 25 Chelsea rakore kod Manchester United ka gintiere Old Trafford madagore kora moge jwang warito ochopane watieki kato chiengno go support Chelsea tarik 28 tarik 28 tieko gajo kod Newcastle mabedo no dichi manyoro kaka notimo Arsenal kara kedo gonde ariyo nyoro ne giwinjo matek kamano Newcastle sani tugo kwa hivyo anyalo wacho ni Arsenal nyoro ne un mana gihawe gion gol mabe ne uyudo no and then naparo ni Chelsea as it stands Chelsea nyoro naparo ni king'io first half no gitugo maber but come with the subs manyoyo ngane ni otimo Lampard aparo ni no neno subs mano timogo no kelo change aparo ni joge masanyo lipo maintain lipo ni ngane gi ngani koro sechako ngere lipo beno sechako learn players mage koro aparo ni ko endelea gi consistency no to Chelsea they win games mapodo dongi ama gidhi yudo draw wange maber ni Ken Muga bende jachung'e mar podata jalonye weche mag Chelsea kata kamano jaera mag Chelsea angu kono en bende onene yo machalo ng'e sane gimor sane giwuotho mana gi tebo kata gi namba paka chiel kamano pod wantiere kar kae warangane mapiyo piyo bende tugo mar Manchester United mabende ne obwogo joera gin kech bende tuke moko nitie mitugo gati wacho ni one game atand mantie maponika machalo nade kocho podi joka puoyo no kata kuro meeting lweti no ringo wei West Ham United do gol moro dakika 20 kod abiriyo gol mano inyo joera mag Manchester United nyaka dakika mogik mano medi dakika boro tok dakika 90 madwarore pod loch ne okoneno mano jotugo mano lok kacha jotugo mano kel manyien moko no gol to duoko pod nen macha bang' achak gi Arsenal inene yo machalo nikech kawuono an gi to pina kata ka wamule an gi jen kata kamano angi maka ganyo ka otieko sari oseromo ka watieki ka warango league to ka watieke wa kama ko Manchester United ko tang to kata top 4 no UEFA Champions League nyalo bagi koro ikichido wacha maleto heartbreak koro they need to up their game or give job it top 4 kagi draw their next game kagi draw automatically top 4 UEFA Champions League the bag koro go Europa gini ko ai en wach moro jen nyaka sani wan gi club no mar Liverpool mabende sano situgo tuke 35 points magin go 62 point achiel tok Manchester United magoro sani nigi tuga achiel to giromre gi mar Liverpool kagi wito machielo to Liverpool oyudo loch Liverpool oidho malo kendo gidhi bedo kacha gi points mathoth ahinya kaja bedo kata ka gin points ariyo magidhi bedo go ewi match Manchester United ni sani Manchester United oripo bed ni games modong te gi win eka gi maintain top 4 ko kwanyal win the remaining games to
top 4 no dhi bayo odhi chalo mana ka lek odhi chalo mana ka lek nikech Liverpool be ineno ka sani o up their game gi tugo maber even your game tugo manu tugo on Wednesday tugo maber ndi movement nyaka dakika added minute emakuru shida ma wan go king'io defense marwa mauso wa nikech ngeni the moment ma defense mari en weak imiyo jotugo moko ka tich matek nikech chuno ni gia kocha gibiro konyi tich mondo bed ni tiyo to mane tich ma wan go king'io nyoro kaka Casemiro not your donkey wako ringo all over nikech defense marwa nigi problem aya wa create chances finishing maro base poor ngama tiek many goal video that is also the problem ma Arsenal idoka William Saliba in deep 5 ko ngira chati doka hal nani nini defense wa ni bedo gishida kabisa so that is why you know Man City is playing a good game because Man City they capitalize gain kind defense tido ka ngato be ngamo ketini ni mark such a person and ngama kata ko yudo ball kata ka defender to nyalo tan mo man goal to mane mimi yudo ka Man City ohingo timbe mamoko gesa aya nyakora mugajo ango chalo na de league no ma Ingereza emotieko godo kinyi makono nya ne table mano league no ma Ingereza ka watieko kanyo kae to sani angwa yudo mana wach mogik ni table ma Ingereza ne pok wang'iyo table mane wang'iyo nyakora mugejwang en table no ma league ma pachoka league ma Kenya mane chal mar league mano ma Ingereza kaka sani mago timbe aboro masulu ekano kanyo Manchester City, Arsenal, Newcastle, Manchester United, Liverpool tiere karkanyo, Tottenham, Brighton bentie karkanyo kod tim no mar Aston Villa ineno chal mar form magi tiere godo gibiro kata gi timbe ma opogore tugo mabiro kendo gibedo kata kin Manchester United kod Wolves kamachelo Arsenal gibedo kata karakore kod Brighton wangema beni mbele kanyo Everton gibedo kata kod timno mar Manchester City to kamachelo odhi chalo nade nyakwana mugejwang watieko mana gi kanyo gunero kama na inya kubiro thuolo maneno wa okinyi makawuono kendo bedo kod achiel kachiel e chenro okinyi makawuono Tony Songo agonero kama na inya warom kendo juma manyien chieng' wuok tich jeno lali wagweno wadhi bedo gi week makare mag weche go mag adhula dong kamano aya nakona mugejwang in bende kubiro thuolo matwa kod Ramogi TV okinyi makawuono SMS maniorono akawa twa kodi achiel kachiel nyaka sani sa osekalo dakika 3 tok sa ariyo mar okinyi mane makelo e giko mar chal mag weche mag tuke kawatimo nonro koda jolony weche mag tuke Jenolale koda Tony Songo nyinga Cleophas Watch wuok Kisumo kanyakwar ma okew nyaka Sango welore gi kanyo Nyasaye mondo riti nyaka odiochieng' machielo